Ka noganda moko nitemo parnegi mondo mi odar chon, to ne ok waneno ka oganda odar. Dipo ni ogik kama koro ok adwa luonge gi nying marach ni wich teko kata rem winjo chike mimiyo oganda gi jogo mabende nitiere kuonde mowinjo bed ni iwinje duondgi. Nitiere oganda ma nyaka sani ne pod nitiere kuonde mane nitiere piny kata e bath aore ma samoro nyalo pong' ma kel kethruok. Iparo ni ang'o momiyo ogandawa ng'enygi ne pod ni mana kuonde ma pod gintiere Charoi? Dipo ni nitiere kuonde ma wan bende wareme winjo duond chenro mimiyowa mondo mi watim kotenore gi midhiero mabiro? Kamano be nitie ni wan gi jowa moko ma be thoth ji mang'eny dwaroga timo sama giseneno. To iyudo ka samitimo kiseneno ni iyudo ga kosehinyowa. Koro wakwayo ni kaka gisani pod piny pod chon, jogo modak kaka jokano, jonyando ka, akwayo osiepega ma nyando ni mondo gisani ka in kama ing'ega ni pi pong'o, tichak ng'iyo chon kama inyalo dhi. Gimoro machandowa be korachiel ni kata wang'is jowagi ni gichak ng'iyo chon, to gipenjo ni gibodhi kanye. Nikech iyudo ka skunde be pod tiyo, kanisni be odich ileme, koro jogi be penjre ga ni gidhi kanye. Koro wakwayo ni kapok ka gino osechakre ga, to sirikal mondo olos ga iluongo ni safe places, kuonde mabeyo ma ginyalo wacho ne ji ni ka koth obiro to watemuru mondo wabiuru kama kama. Gilosno ok iwe japiny nomany kende kamodhiye. To en gi nyithindo, en gi jamni, kendo en gi gike mantie kamodake. Koro wakonyre akonya gi sirikal, to jopiny be biro mana winjo. Nitie omenda mane owinjo ni oket tenge.